EACC anti-corruption ethics, ethics in ngamati tibe makare ethics and anti-corruption. Come on. Ngama ethical ngat mako ratiro man kare mako timo kata wacho ng'anyo gimacho en adiera. Tai corruption ngat mako tiyo tije to timo gik marach maricho. Koro ka EACC no se yer jomoko onego dhi mbele to jomoko dhi mbele kod duoge ng'iyo Kenya system wan go Kenya kani koto wegi to konego wegi moko polisi onego bak to polisi okomako moko gola soya mang'eny koro wegi dhi mbele mano koro ketho telo kendo koro klure gi chapter 6 mane constitution ka tibo kelo chande kidhi nyuwe twa corruption no kata mane otime gi yiero mokende miwacho no waduo kata sani neno kai ene kawuono e news kaka oil mane kelo chama minister moro cabinet secretary was involved chairman mar chairman mari information CAK aparo owach kaka Camberio make address en mare modi kamalo kata moro kata address en mare ten modo tenda wacho no donje nadi